Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi Tv otieno machielo otieno mar chieng' wuok tich tarik 27 dwe mar 11 2023 arwakini machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo Ramogi Tv kama bende wan gi weche mopogore opogore mag oting'o weche mag siasa kaachiel kod weche mag El Nino to bende kopogore kod mano penj maduong' mar klas 8 makoro sane ng'uro osebede ni duoko mare chal ka gima noriki kendo moth nobet e kinde mane none kendo riwo duoko mag jopuonjre wan kod weche mathoth nyako Ramogi e OIMORE otieno ma kawuono kamoro amora ma intie idhi mabor bed koda chakruok nyaka giko mokwongo to weche manyien ma wamiyo pek. Government is encouraging counties to try and reallocate some of these funds to the dire situation now occasioned by these floods. Sirikal opodho chwalo siling bilion 7 ne reso midhiero mar El Nino ma okwako counties 38 ma pacho ka. Nyithindo lewre na mane wipi. Kwa chiyo rwero ka dhok odhi gimoro amora dhi jamni nicha pidho nyaka mbata nyaka gwen odhi te. To pod sani waikore mondo wachak water kuonde mopogore opogore. Koth mapek machwe kaluo medo kelo midhiero kendo daro familia e gwenge mag Homa Bay kod Kisumu. Kwadwa ni mondo wadhi kamoro adieri kako ga. Lokruok nyaka chakre gi e cham. Jok manonyumo e bugo kaka Junet ok wuognwa koro sani ni kore ka gidonyiso ji ni ging'eyo kuma giterowa. Jaod bura ma Uriri Mark Nyamita okwedo jotelo mag ODM manyo wuok kod tung' mosuo e wi chung' mare mar telo. Bet thuolo mar tudore kodwa nambari 360 kata bende inyalo loso koda nyako Ramogi kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel koda live mar mbui mar X @Ramogi TV KE. Jaloko wa iluongo ni Elizabeth Otieno. Machiegni nyako Ramogi nyinga en George Mbati. Wachako kod weche mag midhiero mar piola. Oyango ni maromo counties 38 mar kod El Nino weyo kod lal maduong' ula manyaka sani osekelo tho mar ji ma ok tin ne 76 e pacho ka. Sirikal olando medo omenda ma dhi ne counties go mondo mi oresgi e midhiero no. Mar jotend migepe oyiere mar chwalo bilion 7 e kedo kod El Nino. Jafwambo mar Nyambaga miyo waler. Kaka yoraklo kod oula mamuomore kod koth motiep, piny owacho yango ni maromo counties 38 osekwano lal malach mag oula mokel kod koth mag El Nino. Mana kako ler kod jawach mar kar jot mar jatend piny Hussein Mohamed, counties go oriwo koda kamago mayudore Nyanza e kaka Homa Bay, Kisumu kod Migori, Kisii to kod mamoko mag imbo mar piny Kenya. The 38 out of our nation's 47 counties are within the alarm stage, a stage characterized by flash floods, general flooding in low-lying plains, rivers busting their banks, landslides and mudslides, loss of livestock and destruction of farmland and infrastructure. In northeastern, the affected counties are Mandera, Wajir and Garissa. Coast also, the entire region, Kilifi, Mombasa, Tana River, Taita, Taveta, Kwale and Lamu. In central, Muranga, Nyeri, Kiambu and Kirinyaga. In Nyanza, the entire region as well, Homa Bay, Kisumu, Migori and Kisii. Kokale bura monyono jotend migepe kar jot ma jatend pinye boma Nairobi oyango ni maromo shillings bilion 10 osemedi ne counties kaka pesa mag reso midhiero mag El Nino, pesa magin pok maromre mag counties ma sirikal mamalo chwalo momondo. The National Treasury last week disbursed 10 billion shillings of their shareable revenue. Cabinet also directed the National Treasury to release an additional 10 billion shillings to county governments this week, again part of their shareable revenue. Jotend migepe okalo gi $1 ni ochwali yedhe mag thieth maromo shillings milion 189 kanyakla kod nede mag suna maromo 150,000 kaluwore kod luoro mag tuoche mamuoch e kinde makamago. The government has also airlifted medical supplies worth 180 million shillings through the KDF and in conjunction with the Wajir County government. And Cabinet also sanctioned the distribution of over 150,000 mosquito nets to the affected counties. Piny owacho lero ni maromo ji 76 osewito ngimagi kaluwore kod oula mag koth mag El Nino kendo oganda ji mondo osud kuonde ma oting'ore gi malo e kaka yor beda kicha. Cabinet noted with regret that we have lost 76 Kenyans to El Nino, while 35,000 households have been displaced. Bende sirikal okoni gisechako konga paya mayandi ochot kod alap mag ndeke ma omukore. The works on the following roads and bridges have been repaired. One, Bogolo Bridge on the Mtwapa Malindi Road has been repaired. Jilango Center on the Nuno Modogashi Road has been repaired.
Madade Center on the Wajir Mandera Road has been repaired, and the Garissa airstrip has also been repaired on commercial flights. Kamoko kuom kony kaka mag chiemo, to koro ichwalo kod ndeke ka oyangore ni counties kaka Wajir, Lamu kod Mandera, chiemo kod mauto osebedo manokie. Through aircraft made available by the Kenya Defence Forces, medical supplies have been airlifted to the most vulnerable counties. Sirikal wacho ni oula mabubni pok ochopo midi mak manigi biro keto kenge mongirore marakruok kod midhiero maket kod mano ponono oula go omumore mathoth matamre gi nono. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar kar jot ma jatend piny, Nairobi. Wasura ne nyakwaro Ramogi owere gi ma sirikal mamalo owacho wang'iyane kaka weche chalo e counties. Ji makwan gi oingo gana achiel pi ma opong' kendo muomore osedaro e miechgi ka puothe e kama thoth bende oula oywero e chame igi e gwenge ma Homa Bay bang' koth mapek manyochwe e gwenge makono. Gwenge kaka Suba South, Suba North kod kar chung' od bura ma Karachuonyo moko kuom kuonde ma pi oula osekele midhiero maduong'. Jafwambo marwa Alia Beach nigi ler mar wach. Koth mapek manochwe kaunti ma Homa Bay otieno ma piny ruono owayo ka ji maingo gana achiel oula ne miechgi ka puothe kas modhuro bende oula ne oywero kod cham igi e gwenge ma opogore e kaunti ni. E gwenge mag Nyatoto kod Lambwe ma yudore ka chud bura ma Suba South kod mano ma Suba North, ji moingo 200 ne pi odar e miechgi kendo sani koro gijot e skund primar mayongo. Wachi osechiko otieno piny ohingo waka nyithindo lewre na mane wi pi. Kwachiyo rwedo ka dhok odhi gimoro amora dhi jamni nyicha pidho nyaka mbata nyaka gwen odhi te kod pi odhi gi gimoro amora. Kaka tanga konyre onge, chamba be pi oketho, jamni be pi odhigo nyaka gwen. Sirikal konya uru. Mondo mag jopiny kod cham e puothegi bende pi oula ne oketho ka yore mag wuoth apaya ma Junction Koguta nyaka Sindo bende ne orochore bang' pi oula ng'ado apaya no. Oweya duk gi nyikwayo mane mine gi otho gi gwenegi. Ane mapidho. Ng'iyo ndarani ok nyal kadhore, ji sani okwamo koni ok nyal la koni ka dok kocha. Koro wakwayo kony ka ber to mondo mung'i kaka unyalo konyowa mondo mi jowuoth okadh odhi. Then king'iyo mier ka yudo kaka neno miere gi duto te gin kuonde ma pi oketho maonge kaka ng'ato nyalo bede ode. Gwenge ma Kamser kod mano ma Central Karachuonyo, ji moingo 800 bende pi oula ne odare miechgi. Sirikand kaunti ma Homa Bay kaachiel kod jotelo mamoko e kaunti no yango ikruok ma giseketo mar chiwo kony ne familia ma sani koro pi osehinyo e kaunti ni. Wasechiwo kony man wanyalo ne joma ne pi okwongo tero, to pod sani waikore mondo wachak water kony kuonde mopogore opogore. Karachuonyo, Homa Bay town, Dhiwa, kume yamo be ofwalo ji kaka nyocha ofwalo ji Kasipul, ofwalo ji Dhiwa. Kuonde gote waloso chenro mar mondo wachop kuomgi ka njo wasechako chopo kuomgi. Wang'iyo mana ni jowatem watiyo ji duto mwatiyogo, sirikal mamalo, wan sirikal mamwalo kaachiel gi osiepe manyalo miyo wa support. Wakwayo ni mondo kel support mondo wadhigo kanyakla. Di mang'eny abedo gi tabu kod floods. Karachuonyo bedo flooded seche mathoth. Maybe in 5 years twice obedo flooded. To kakoro El Nino to kendo sirikal owacho motelo jo meteorological department nowacho ni El Nino biro ne omiya luoro mang'eny nikech nang'eyo ni wachomo tabu. Kamoro chunya nofuong'ore ka president bang'e ochako wacho ni koro El Nino onge. Obiro bedo koth bet maevi to kendo El Nino. Chunya noyweyo. To ka El Nino wuon go koro donjo ma ok koro gime wacho gi dhano. Taneno koth moro momako dhoga. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Moko kuom jodak ma Nyalenda kata kar dak ma Nyalenda B e kaunti ma Kisumu ma pi oula osebedo ka daro e miechgi dwaro mondo piny owacho many yo mar tieko midhiero mar pi oula ma kinde ka kinde ma osebedo ka darogi. Kaka jafwambo marwa George Juma lero, midhiero mar pi oula no bende okel kod medruok mar pi ma wuok e nam. Pi oula ma ikelo kod koth mapek ma koro chwe pacho kae pod medo kelo midhiero ne oganda mopogore opogore e pacho kae. Kar dak mar Nyalenda B e kaunti ma Kisumu en achiel kuom gwengego ma oganda buora koro kalo e midhiero ma ikelo kod pi oula. Wan kwambo maduong' gi barno aora no
eri wabedi gi sida dichiel, lakini koro sida wano en sida monego beni gitatu wana mwaka chieng' moro koro ne chopi to kik wachak wabedi gi sida ni kendo. Wasejoto dwe achiel to wan gi challenges mang'eny nikech nyaka nywa jod kae kaka wakonyore tek, tuoche be nitiere, watuore. Net moromo pod onge, yath bende pod onge. Koro ka gintiere samoro ka dendgi lit to wanyalo ga luongo community health volunteer. Moko jodak osedar bang' pioula pong'o utegi kendo manyo kuondego mag jot, ka moko bende koro prodak e utegigo kata bende nyaka sani pio semonjogi. Ni oda pio pongo, nyithindo chiemo oko, nye wanindo mana ka jirani, matras nye pio dhi. Matin mane nigi nyalo nodhi opango ute, to mane onge nyalo completely ne obiro kendo waketogi e community empowerment center marwa. An gi mon, an gi nyithindo matindo. Injo konya gi ot moro ka bat kawuono be pio donje. Lilia na Kenya chiku dago mag Nyalenda bi, mabende koro pio sedaro kendo manyo ka jot. Akinyi manyaka sani ywak ni piny owacho jwang'ogi, wach ni ma oke kinde mokwongo ma pioula koro dare. Ochako darwa 2018 mana wadar ma wachako waduogo. Koro kano oduogo round mar ariyo ne, jokama kaka Nyasaye chwe ji gi yuto mopogore opogore, noyudo ka lwetwa ne piny kaka iwuok idhi pang tami. Pioula ma higni ne odare e seche mane opek kendo ne ochiegni konyore, ka mne kata mana chopo osiptal ok ne obedo mayot. Noyuda ka bita gangora mapek matin mana konyora gi oko. Akonyora i CCF ka noyudo ka much ne kaya but no kang'e ni ndalona nochopo. Kuom higni 4 mokalo, Akinyi kod nyithinde osebedo mana kamanyo kar jot, ka omedo ni pioula osethiro dongruok mar familia mare e yore mathoth ma oting'o kata somo. Tindo loro to moko be waonge godo ka, kama nyathi bede onge. To ka en diere ma nyithindo dhi sikul to wabedo gi tich matek, chuni ni kao nyathi ting'e gokinyi. Seche go bera win godo ka, thuonde be nie pigni. Akinyi kod oganda moko ma pioula osedaro, wach ni gisebedo ka gikale midhiero mathoth ma oting'o tuoche ka achiel kod nok mar chiemo. Kaka wanyadag nyithindo oki, nyithindo ka dhi skul yoro pi, koro wan kaka wanyalo dago, waken wanyalo dak nang'o. Ok wanyal provide negi chiemo maromo, ok wanyal provide negi kar nindo. Jodagi ma Nyalenda bi wacho ni giol kod dar ma kinde ka kinde ma ikelo kod pioula, ka dwaro margi en ni mondo koro piny owacho koro ng'iyo okang' makare mar tieko midhiero ni. George Juma, Ramogi TV. Ramogi owere kod motendre kod weche mag pioula koro wadonje mag penj maduong' kod weche mag somo. Jood bura motendre kod duond bura kata riwruok mar Kenya Kwanza koro dwaro ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ogwe tao kaluwore kod chochni manoneno i duoko mar penj mar KCPE machano lande juma mokalo. Jood bura go bende dwaro mondo tim nonro ewi kaka ne onon penjno ma timore ka jonyuol moko dhi e doho mar kwedo duoko ma nyithindgi nyocha noyudo. Migawo mar somo kod duol mochung' ne penj madongo e pacho ka NEC medo yudo seyo kaluwore kod duoko mar penj maduong' mar klas 8 KCPE. Kakoro moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza dwaro ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu okaw ting' mag chochni ma ikoni ne owuok e nono penjgo. There is a feeling that KCPE was not fair, was not credible. This is pure shame for our republic and for our education system. We cannot accept. Wazazi wanalia. Tuwezi kuwa na mtihani ambayo watu hawaelewi matokeo inaenda namna gani. Kotel kod jakom mar komiti mar somo e od bura mamalo Julius Meli. Jood bura go koni en wich kuot maduong' golo duoko mar penj mobam ka gipenjo gima omiyo duol mar NEC kod migawo mar somo ne orikni gi nono penj ka gima penj ne dar. What was the essence and haste ya Machogu kuharakisha hii mtihani mpaka ni kama walilazimisha wenye walikuwa na mark wanafunga macho na kumark tu na kuassume hii ni 83. Now we are shattering hopes of our young children. It's not possible. Mimi nimewahi kuwa mwalimu kupata wanafunzi wapate marks sawa 875 all through watoto 100. Unapata mashule zingine wanafunzi wanascore marks moja, the entire school wanascore marks ati ya science 75 kutoka juu mpaka chini. Hiyo inawezekana kweli? Shule nyingine ati watoto wanapewa marks ya ile course hawakufanya. Hiyo vitu inawezekana kweli? Jood bura go koni duoko ma higani mar penj mar klas 8 KCPE
nyiso ni Machogu chal kagima tich obago kagikone kata mana e penj maduong' mar klas 12 ma higa mokalo, kagiwacho ni tim makama ka oponi ok ong'i malong'o biro thiro lek mag jopuonjre mathoth ma pachoka, kendo koro gidwaro ni mondo mi tim nonro mondo ng'e adiere gima ne okelo duoko magalagala e penj mar klas 8 ma higa ni. Mwaka jana tulikuwa na mambo ya ish mtihani ya form 4. Tukashinda shule imekuwa number 1. Hii shule imetokea wapi julikani, lakini ikawa number 1. Mara hii imepatikana suliona mambo yake. So tafadhali tumfanye inquiry, sababu mwenye anaumia ni mzazi wa kawaida. Ati mtihani sasa hii watoto wenye mmeharibu mtihani yao. Will you remark it or will you do another exam? And this is laziness. Hakuna njia nyingine, hakuna jina nyingine ya kupatia kwa Machogu. This is laziness on your work. Jood bura ko ketho dhogi kinde ma jonyuol mag sikunde moko ariyo donjo ne sirkal koting'o attorney general kod migawo mar somo gi duol mochung' ne penje pacho kanne e kind mamoko ewi duoko magikone ok giyiego. Kokalo oboke magichwalo e doho, jonyuol mag skul ma Kitengela International School kod St Green Hill Academy koni duoko momigi ok nyis adier kaka jopuonjre magi ne osebedo katimo. Jatend Azimio Raila Odinga kaloso e kaunti ma Nyamira bende osayo chochni ma oneno e duoko mar penj maduong' mar klas 8 KCPE ma higa ni. Sasa hata mtihani, siona mtihani vile imekuwa sasa. Simona ile skandal kwa mtihani. Ati watoto wa darasa moja wanapaka maksi moja kwa subject moja. Yote. Hakuna mrevu, hakuna mjinga. Yeye mtihani gani hiyo? Mtihani ya Ruto na Gachagua. E kinde mang'ur medo wuok ewi duoko mar penj mar klas 8, wang' koro keti ka be ibiro kawo okang' mar yango gima diponi ne otimore e kinde nono penj mar KCPE ma higa ni. Koromogo wasudane kendo wadonje weche motenore koda mag thieth to bende mabende ochwal nyaka do ochungo chenro mar sirkal chako tiyo gi chik manyien mar okumba mar thieth ma otisi ni Social Health Act ma bang' riwruog lakteche ma pacho ka KMPDU dhie do ka gidhi kwedo chenrono. Ma timore ka jatend migawo mar weche mag thieth Susan Nakhumicha okoni thuolo mar tije ne jogo ma osebedo ka tiyo okumba mar thieth mar NHIF koro oyiengore kuom penj ma ibiro bagnegi motelo ne donjo e bad migawo kata bad okumba manyien ma koro ichano tigo de pacho ka. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler. E romo mane obagi apise mag okumba mar thieth NHIF Nairobi, penjo ne omienjo koa kuom jatatiji mar NHIF makoni jokanyo dwaro ng'e adieri ewi ka bende gibiro bedo kod tijegi bang' dare NHIF ka idhi e mano ma ochuogi manyien ma otisi ni SHA. All our jobs guaranteed once we transition. What will be the size of the package for those who want to retire early? Jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha kata kamano ne okogolo duoko makelo mijing'o ne jotijego. Nakhumicha mokwongo okoni tije jotije NHIF masani oyiengore penj ma ibiro chan kod bod manyien SHA ma otelie kod Dr. Timothy Olweny. Okoni kata en owuon orito lai makare ma ibiro gol kod bodno e ka ging'e kar jotijego. Ladies and gentlemen, we are starting off afresh with Social Health Authority. I know at a personal level that I'm very good at what they do. And therefore they will meet whatever test it is to move over into SHA. Ka opogore gi penj, Nakhumicha omiyo jotijego bende paro mamoko ariyo. Ma okwongo en dok tiyo e bad migawo machielo mar piny owacho ma ok oloko sara maggi kata dhi e rutaya ma omondo. Kata kamano, okoni ka otenore kod dhi e rutaya ma omondo, okoni jotijego rang makare ongirimiti ma oketi kod omenda ma ibiro chiw kapok giyiero okang' mar dhi e rutaya. The Act also has prescribed that should it be that you do not meet the qualifications on the other side of SHA, you have the option of early retirement. Okumba manyien mar SHA ma owinjo kawo kar NHIF kaluwore gi jatend piny Kenya mane oloso juma mokalo owinjo bed ni chako tiyo chak higa manyien ka bende jokanyo mar bod manyien mabiro tayo bad migawono oseyier kendo telie kod jakom Dr. Timothy Olweny. Kata kamano, doho ochungo chenro mar keto e tim moko kuom pend chik manyien no mar SHA ma en Social Health Insurance Fund SHIF ma kaluwore gi bura mane ochwal kod riwruok mar lakteche KMPDU mane kod chikno ne okal ma ok okawo paro kuom ji duto.
Judith Omondi, Ramogi TV. Sirikal oyango kembe mage ma owinjore usi ne joket mwandu. Kembego ma kwan-gi nyalo romo 11 owinjore okaw ting' mag gi joket mwandu. E ote mochiw bang' romo mar jotend migepe mano chuoye kom kod jatend piny William Ruto e par jot mare Nairobi, sirikal oriedo nyinge kembe kaka mar chak mar KCC, kambi chapo buge mar KLB, kambi mauta mar Kenya Pipeline, kambi mauta mar National Oil Corporation of Kenya, mano ma ochung'ne kothe mag pur Kenya Seed Company, od romo mar KICC, kambi ochele mar Mwea Rice Mills, Western Kenya Rice Mills, mano mar loso nyamburko Vehicle Manufacturers Limited, kod mar loso lewni Rivertex East Africa. Migao mar omenda oluongo pach jopiny e wi okang' ma kamano ma ok okadho tarik 11 mar dwe mar 12. Jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga omero seyo sirikal e wi yore mag choko osuru e pacho ka makoro omiyo ngima medo bedo matek. Raila ma oloso e kaunti ma Nyamira kama ne oyawe kampen mar ndiko jokanyo mag ODM oseyo jatend piny William Ruto kuom siko sieko kod yore mag kawo osuru kuom jokenya kaka yo mar manyo omenda ne sirikal. Ne otene kod jotelo mamoko mag duond bura mar ODM. Ushuru wanazidisha na hiyo ushuru vile vile haifanyi chochote. Wanakwenda kukopa pesa ya kulipa deni. Tuko na deni, anakwenda kuchukua deni ingine ili alipe ile deni mkongwe. Hiyo inakaza kazi bure kabisa. Wewe huko ndani ya shimo unazidi kushimba. Huko ndani ya shimo unashimba kaburi yako. Sio? Hao watu wameshindwa kazi. Hasla. Mama mboga, jua kali, bodaboda. Hiyo lugha ilienda wapi? Ndugu zangu ambao wako bungeni, nataka niwaombe. Tumekuwa bungeni hapo, maisha ni ngumu. Tunawaomba nyinyi mtaokoa nchi yetu, na tunawaomba nyinyi mkae ngangari. Hakuna mali hii serikali, hata wale ndugu zetu wa Rift Valley wanalia. Ukienda Eldoret watu wanalia, hapa Bometi wanalia, ukienda Mount Kenya wanalia. Sembuse sisi ambao tunaambiwa hatuna shares Kenya hii. Wadhi nyime nyakura mogi jaod bura mauriri mak Nyamita uwuok tung' mosuo gi kweth jotelo ma nyose wi chung' mare korka weche mag telo. Nyamita osemo kuom jotend duond bura mar ODM manyo chido nyinge e wi sir mare ne chenro mag sirikal. Omako chung' ni pod en jakanyo mar ODM kendo tiyo gi sirikal mar lombo chenro mag dongruok mondo mi ochope kar chung' od bura mare Mauriri. Kijuneto wuon kia gima timore constituency. Nyaka ne ji yiere nyore kodok kowuok e bugo. Bang' kosenyumo e bugo. Gin kane warito baba mondo bed president. Junet kata jo constituency ne wiye dhi wil kodgi. Kech kuno kia e gima nyalo timore. Omiyo mokwongo obede constituency monde ko ng'e ni maendeleo timore. Anan jirande be kiko penj jo Uriri, openj jo Suna East kumo represent majirande. Mabiro seek services kora koni. Eko bro ng'eyo ni maendeleo timore nade. Party chairman marwa John Badi mose bede bunge sani kore en mar higa mar 20. E higni 15 mosekalo ne ene bunge, osebede budget committee. Te Nyanza te ene ma en gi constituency man gi barabara mar richo mogik. Karang'o mosebedo kotimo kanyo. Wanyisuru jo adieri. Baba wamiyo luor. To kopo nodan mondo wakonyre, mondo kik wawuond jowa ni nitiere kamoro mwadhiye. Kwadwa ni mondo wadhi kamoro adieri kaka oganda. Lokruok nyaka chakre gi ei chama. Jok manonyumo e bugo kaka Junet ok wuognwa koro sani ni kore ka gidwa nyiso ji ni ging'eyo kuma giterowa. To kanyo oketgi mbele to ok gitiyo. Bang'e giduogo ginyisowa. Erokamano nyakora mogi kuom kete Ramogi TV orani akaw yo mara mapiyo kata mokwongo mapiyo matin mondo oyud thuolo mar kiro ni weche mamoko manyien ma pod waiko ni Elvis Odhiambo wacho ni news molmos e gwenge mag Garissa County gin gi midhiero bang' ndara ma Mororo kadhi Garissa omukore kendo wuoth koro chando gi mokalo. Baba Twins mar Onjinyo
onyo sirikal owek nindo e pesa mane oketi ne El Nino gigola pesa go mondo mi okonjo piny makoro sani koro pi daro. Jacob Zumo tiende mar Ojola Kisumu West wajnena makare Ramogi TV chopo ne yo makare kendo maler. Erokamano ahinya. Eli from Koyar Machogu owe mibadhi mane gimento wacho kaluwore kod pache kanyendo. Aworo penja mar KCPE no giduoko mare kaka nobedo. Mano achiel kuom pach joneno mabende okonyisa ni nyinge en nga. Okay, iluonga ni Kevin, no, kantire Baba Dogo Nairobi. Okay, Kevin mar Baba Dogo Nairobi. Anoka nyisa kar ka ndiko da Kevin Omondi wuri ala township wacho ni wuoda Kevin Omondi mudhune wuoda nyiko wacho ni Ramogi ler kendo wuoro wach mar penj mar klas 8 kaka notimore. Uchien kanira antira lego pap nyadielo wacho ni Nairobi kanyo anenie malera ahinya kuwuok e odaka kendo mora ahinya gi weche manyien kuwuok Nairobi nyaka e odasia koni. Makamu wacho ni serikal ogolo omenda mag El Nino kendo wacho ni Raila Amolo Odinga ema biro konyo piny kaluwore kod pache. Mano e kaka nyakwara Ramogi imedo ndiko naka medoro na gi nambari 360 ka in kod wach moro amora motende kod weche manyien kata Facebook marwa ka uyweyo ka duogo pod wan gi weche mamoko. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Imagine kuna over 1,000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multi-bet boost massive ya 1,000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1,000% multi-bet boost. Tubet, min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Angoma kelo cancer. To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane. The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer. Kata jatuo mane otony e thieth mar cancer. Cancer e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Machiegni kendo nyakwara Ramogi wadhi nyime kod weche manyien. Moko kuom johera mag duond bura mar ODM e kar chung' od bura mar Likoni Mombasa
oseyotend duond burano kuom rem wuok oko motegno mar sundo oganda mathoth mondo mi odonji kendo ndikre kaka jokanyo. Giywak ni pogruok sani osechako nyiedhore kaluwore gi jomoko magikoni opondo eigi ka dwaro margi en lombo jokanyono mondo odonji e duond buche mamoko. Joja oko nigi ler. Johera mag duond buch ODM e kar chung' od bura ma Likoni Mombasa ne jobago romo mar twak ewi okange ma gikoni onego keti mar tego duond burano. Giywak ni pogruok sani osechako nyiedhore kaluwore gi jomoko ma gituoni opondo eigi ka lengo margi ten lombo jokanyono mondo mi odonji e duond buche mamoko. Wang'eyo joma dwa pogo joluo to gidwa donjo e oda. Koro ka gisepogo joluo ka to gidhi e oda nikech joluo opogore ma ODM be koro bio kendo jotelo momiyo gikosedhi e kuchocho to gichako gidwaro mondo gimi joluo gore kendgi. To wan ok wadwa ni wan e Mombasa ka ni wachako wakbet piny ni wagore kendwa. Mano gima ok dwarwa kabisa. Gidwa timonwa gimoro miluongo ni divide and rule. Edwin Sifuna, General Secretary, mondo loro bi Likoni ka wadwaro recruitment moriere mowuok e grassroots maler ma jakom nitie mokel team ward ka ward moyiero gini koa piny maonge ni miyowa jokuoge moko e kore ka kaeto party bedo maonge nying. Kata kamano, gikoni nyaka sani onge chenro moyiedhi matend ODM Likoni osechako timo mar lombo oganda mamoko mondo mi odonji e chamano. Luoro margi en ni ka onge chenro malong'o ma ibiro keti, to chenro mar yiero jotend duond burano ma ichan time chakruok higa manyien kidek bedo kod weche mag mibadhi. Watimega kila pa ward. Osetime kila pa ward kore kobro dhi e constituency. Ka ward oseyier jotend jo ward. Masani pok oyier jotend jo ward. Onge gima osetim gimoro amora. Koro wakwayo ni kwasetimo registration to wadhi e yiero mar kila ward ODM. ODM no onge ni chiemo piny ODM e Likoni ka. To kwasemiyo gi ilojno to gidhi loka cha. To giromo gi joloka cha. To gibiro gi recruit jomoko kucha ni giromo go without our concept. Kidwa tiyo gi vijana itimo nang'o vijana manyegede. Gikoni kaka oganda giikore mar wuotho kanyakla mar neno ni gimedo tego duond burano ka bende gilero ni e kind ute bura auchiel duto man Mombasa, Likoni ema noyiero jotelo duto gi duond buch ODM. Ka kinyal winjori kod leadership man local leaders and the community leaders kata chandi ni dwaro ni recruit no itimo nono to wan gi bunde ma jaluo mano contest and a leader makata no lose lakini you have to recognize jatendwa mane Likoni ka banwa ng'ambulu turuani em mano kwago nyambulu to jaluo no wanobedo okapadi. Ma timore bang' romo mane chan bagi e Likoni gi kodirani gi moko kuom jokanyo mag ODM. Buogo moko timore kaluwore gi luoro ni ne odhi kelo pogruok e kind oganda jo ODM. Ng'amoji to pesa ma jaluo maber wabiro support tok Sarwenyas. To kasema de lo. Asema de lo to kwa support. Asema de lo to bende kumini yerge. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ramogi piny Kenya koro geto chako chenro mar jiwo chenro mag komo nyuol e pacho ka ma ok giyudo sir kowuok kuom riwruoge ma ok mag piny owacho kochopo higa mar 2026 mane oyangi kinde tiegruok mar lony e weche mag komo nyuol manobagi e boma ma Nairobi. Kaka Judith Omondi lero e counties duto 12 ma yudo sir e chenro ma oyangi kaka Desip, Migori kod Homa Bay otelo kod kwan mamalo mag nyiri mantiere e kind higni 20 matiyo kod chenro mag komo nyuol. Kaluwore kod lipod piny owacho, kwan mar ji matiyo kod chenro mar komo nyuol osemedore e 46 e higa mar 2018 nyaka 57 sani. Kata kamano, ma ok tin ne mine 300,000 pod wito ngimagi ka giyach kata ka ginyuol, ka e kwan ni to 1.4 gin tho ma inyalo geng' ka oti kod chenro mar komo nyuol. Kaka achiel kuom yore mag jiwo komo nyuol, riwruoge mopogore opogore ne oromo e boma ma Nairobi e bwo riwruok achiel mar Delivering Equitable and Sustainable Increase in Family Planning DESIP. Ka emano yangore ni Kenya winjo bed ni chako nyiewo yedhe mag komo nyuol kendgi giwegi chakre higa mar 2026 ma ok giyudo sir moro amora. I know we have committed to ensure that by 2026 Kenya fully funds its family planning program. I know we're not there yet, but we have been promised by our National Treasury and our Minister of MOH, Minister of Health, that by 2026, latest,
will be in a position at least to support the family planning program. E counties machendo mar DSIP timore, Migori kod Homa Bay otelo kod kwan mamalo mar nyiri manie kind higni 20 matiyo kod chenro mag komo nyuol. Sani kawang'iyo record mawa as at last year, wan ne waserich nyithindo mane odo services ne wan gi around 1,350 mago ma waserich directly modhi for the services. Kech every time sakasa dwe ka dwe watimo gimiluongo ni outreaches, targeted outreaches. Wagolo jothieth dhie facility, wadhi mobilize to gibiro koda ne joma tindo wuotho oluoro wuotho mabor mondo gidhi for these services. Our goal is to have zero unmet need for family planning and also reduce teenage pregnancy within Homa Bay County. Ka pisa mag riwruoge mane ochopo ka, to koni mondo mi Kenya chop dwarogi mar universal health coverage, komo nyuol nyaka ketie lai manyime. So we are also riding on the universal healthcare coverage agenda that seeks to provide healthcare services for all. And we are saying that there's no family planning, there's no universal healthcare coverage without family planning. Therefore, even community health promoters, as they move from house to house, as they go to communities in areas with the flooding disaster, engaging community health promoters who have been educated on family planning to increase awareness and to communicate and to educate community members with the goal of helping them to be fully informed so that they can make better health choices. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi johala e chiro ma Ikonge County Manyamira kwano lal bang' mach muoch kendo wang'o dukni mag otieno manyoro. Johala go ywak ewi lal mag yudo e kinde magin kod gope mag bengi. Ywak margi bende en ewi deko mar nyamburko matayo chenro mag nego mach mayangore ni ochopo e kar masira ka odeko. Jalup Commissioner ma Nyamira East oyango masira no ka wacho ni nonro dhi nyime mar yango gima dine kel majno. Kwa duka yangu ni ya loan. Nimebeba loan kutoka benki. Nimeweka vitu mingi karibu 1,500. Hata ingawaje inaonekana duka ndogo lakini iko na pesa mingi ndani. Hasa kitu tunaomba serikali wanisaidie. Ile response team yenye inafaa kurespond to emergencies kama hizi iliweza kuchelewa kidogo. Na sababu za kuchelewa walisema ni heti ile gari la kuzima moto alikuwa na mafuta ya kutosha. Alikuwa na mafuta kabisa. Rapid response on emergency issues. We have to pull up our socks. Governor, this one, it is below the bar. Ilichukua karibu masaa mawili gari kutoka Nyamira kufika hapa. Hatujajua chanzo cha moto ilikuwa nini, but we are doing investigations. Tunajaribu kufanya uchunguzi tujue ni nini ilisababisha huo moto. Tulikuwa tumeita gari ya simamoto kutoka Nyamira town, na wakati ilifika mahali pale ndio moto ilikuwa imechoma sehemu kubwa ya hiyo biashara, lakini haistahili wafanye chinzo walifanya kwa sababu walianza kutupia gari la simamoto mawe na hata wakaharibu hiyo gari. Migao mar pur e kaunti ma Migori ka otende kod riwruok mar Agriculture Sector Development Support Program ojiwo jopur mondo mi opidh yiende mag olemo. Jatend migao mar pur e kaunti ma Migori Lucas Musenda mane owuoyo e kinde nyasi mar pidho yien mag olembe ma oting'o machunga, maembe kaachiel kod mamoko e sikund sekondar ma Sorore sub county ma Kuria West wacho ni yiende mag olemo nitiere kod ber mathoth. Musenda bende owacho ni gijolo jopur mondo opidh yiende mag olemo manyalo miyo gi yuto mathoth. Bende ojiwo sikunde mondo chier girube mag jopuonjre manong'ere kaka 4K Club mondo chiw puonj ne jopuonjre e weche mag pur kod rito alwora. Tunataka kupanda miti ambayo sio tu ya kulete kivuli na kulete mazingira mazuri, lakini pia miti ambayo ina benefits zaidi. Panda hapa miti zaidi ya miti 400, lakini huu ni mwanzo tu. Mpango huu unaendelea kwa primary schools mbalimbali. Wanafunzi wetu wa shule ambao wako hapa
Tungependa pia waweze kujifunza na kuona umuhimu wa kupanda miti. Mimi nimeona umuhimu wa kupanda miti una faida sana kwa chakula, kwa lishe bora, na tunaomba usaidizi mtuletee mbegu ya kutosha ya miti kwa sababu hii ninaona ni kama ni chache. Yien nigi manufaa mang'eny. Mokwongo yien mwapidho sani gin yien mar fruit mar olemo. Iyudo ka wapidho gi e school to wa support gimiluongo ni agri nutrition. Nyithindo mantiere school biro yudo chiemo in form of fruits, to yien be ung'e ni yien kelo ga koth. Tiende ni kwapidho yien to wa increase area ma Riwri kodwa kiny e penj laktar. Machiegni e penj laktar. Penj laktar kokelni kod Equity Afya. An nyinga Harun Palu, an daktari matiyo Equity Afya e branch ma Kondele. Wadwa ni mondo walos wach mar yor gamo remo machando joma mine. Ji ok ong'eyo ni to en gima nyalo bet ni en gima hinyo ng'ato koso kiny ng'ato. Mana e penj laktar. Saa 12 odhiambo, kik bay. Next on Shamba la Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young. When I was a teenager, I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed, award-winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests. After a few tests, I was diagnosed officially with glaucoma. I'm a level up a building. The water down where swim. I was the kind of kid who was very expressive, out loud. I wasn't able to really speak my feelings and stuff. So I would used to write them down. And from there, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naambia watu wangu mimi nishekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa? Leo nikuchapanisha mbaya sana. Formally kwa malotu one after the other, sawa? Tunatatu amelia mayo. Mazee, rada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Mazee. Sasa hapo kichwa wangu. Kabisa. Yuko aje? Professor. Iko sawa? Sawa kabisa. Kabisa. My feel naipata ndio? Ndio hiyo. Kabisa. Ukidaisikia fiti ndugu, hii ndo zabe, sawa? Wekelea na Shabiki ina give. Pata free bonus bets, stats za game, odds moto, na kama kina kuramba, cash out kabla beti chomeke. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Koro wadonje weche mag tuke Kenya Ramogi. Tim adhula mar piny Kenya mar Wakeni Harambee Starlets
ne ojoro komargi kod ikruok e lap manyayo motelo ne tielo mokwongo mar tugo e kindgi kod tim mar Botswana e tuke mag laro osimbo mar tuke mag AFCON mag wakeni. Timno mar Sales noyudo sir kod mijing'o bang' jotugo mage matugo e pinje maoko molo kendo riwore kodgi kamoting'o Mwana Halima Dogo Adam, Terry Engesha, Vivian Nasaka kod Cynthia Silwanso ma ne otimo rako kod timno. Starlets kaachiel kod Botswana duto biro timo rako odiechieng' makiny sa 8 e lap manyayo motelo ne tugo e kindgi chieng' tich adek mar jumani. Tim adhula mar Botswana ne omol e pacho ka otieno manyoro ne tugo e kindgi kod Harambee Starlets, tugo ma ibiro bagi chieng' tich adek mar jumani. Kenya ne oloyo Cameroon gonde 5-4 e opich choma mondo gimol e round malo. Ka gitimo rako e kambi kendo gigeno yudo duoko makare piem ma higa manyien. Ne oloyo Gabon gonde 10-1 ma e tielo mokwongo ma Kenya kod Botswana biro rakore. Kawantire mana e boma ma Nairobi, tim adhula mar Creative Hands matugo e division mar 2 ne oloyo Mukuru Combined e finals mag tuke mag Sakaja Super Cup e tugo motisi kaka Slums Derby e finals mag Sub-County ma Embakasi South e giko dira ma Urumoni. Wesley Momanyi, Caleb Abuga kod Samuel Kigo gi Jean Mohuma gi Daniel Mutinda ne oyiengo net ne Creative Hands. E gwenge mag Embakasi West, gola achiel manolo e sula mokwongo kod Joseph Odulo ne omiyo Molem loch mar 1-0 ka giloyo UEFA d'Espanyol. E gwenge mag Makadara, Lakisama Sports noloyo team mar St. John's gola 1-0 gol manoloyo dakika mar 29 gi jatugo Levi Odede. E gwenge mag Dagoretti South, B13 ne oloyo Riruta 105 gonde 2-1. Tugo e kinda kuonde chung' od buche gi ibiro bagi tarik 29 kod 30 mar dweni. As a federation, it has given us quite a good challenge because we need to do more in terms of how we can support the grassroots football. You can see what the governor has done and the kind of football that is being played here. That incentive that is making the boys to push themselves. So I think it's been, so far it's been quite a good tournament, and we hope to continue with the same spirit. Wasuru nyakora mugodhi e pinje maoko, jotugo miluongo ni Alan Fegali mar piny Norway yudo loch mare mar 10 bang' loyo japiny France Tristan Gak e final mag tuke adhula motisi ni Freestyle Football Championships World Free